wan dakika achiel. Wachni mogik. Wachna mogik, akwayo kendo gimuolo. Ya nyithindo matindo usetimo gima ber. Usechiwo chiew the political class. Iwinjo ka wadwa wacho ni uluoro mos. Miso ni gin kata gin jo opposition. Mos ma nyithindo gi omiyo ji kiondko ji te. Nyaka sirikal gimiyo kiondko. Koro akwayo nyithindwa ni wami the voice of reason a chance. Wami jowa second chance, the leadership structure marwa, mondo mi gi effect radical changes modwarogi. Iye na bende, ago iro kamano, owadwa ni omiya mijing'o, koparo kama owuok e Kibra. An bende aparo kama owuok e Homa Bay County, community mar UDA gi Kenya Kwanza, family ma Homa Bay County, ma omiya platform ma bet ka odhiambo ma kawuono. Ago ni giro kamano, takwayo oganda na ma jo UDA, ma jo Luo, ni wayaw pachwa mondo wakony party leader marwa. Okay. Wasire gi teko kwasero ogandawa mane opposition mondo mi obi oyuorwa sana ogandwa monagi kotelnegi gi jaduong' Raila Amolo Odinga. Giten wuodwa ma jatendwa ma wuod Sugoi mondo mi Kenya oriere. Mheshimiwa Duma, lorunwa wachni.